Edoacho ni mokwongo amor go osiepenagi kendo guma mor go kodgi mogik ni giduto gidhi chung' to onge ng'ama owacho e chama moro ma seche moko baro wiwa. So an adwa kwayogi maduong' ne yiero mwadhiye ni piny luo kopogre gi sera gi pesa wadhi kelo a new conversation e piny luo ma multi party democracy. Ni sani bana ni wacho no chung NLP e chama mawacho no at least waneno kantie dongruok makoro biro piny luo ma ji chung' gi chama mopogre opogre. Guma dwa kwayo oganda and jowagi en ni sani kako wacho chapter 4 article 38 ni ng'ato onego ratiro mar chung' e chama modwaro samodwaro. Wadwa ni jotendwa mani piny luo owe balkanize wa na kiano mane ni ng'ato owewa ka ema nyakwa bedie. Ng'ato ka ng'ato bi owach sera ne gi chama modwaro. And adwa kwa wetena gi ka gikugo chando to wan sani gi the second largest popular party Luo Nyanza miluongo ni MDG. Wadhi chungo ji MCS, MPs, governor, senator, women rep e county duto ma piny luo wok Migori Wathong'ere nyaka Masiro Luthei. So ko gik moko gajo ukono to wabi ur ka nikeche ka ngwariure ka to kore kwa dhiro jowa kama ber mondo kwa pogre mathindo thindo mang'eny independent ng'eny moko manyien gi to kendo wadhi chiwo thuolo joko medo yarowa. To ka wabiro bwariure ka to koro ing'en piem ber mantie ji 2-3 to piem ka ji osebedo 14 to koro kendo ndhem mondo ka sipul na sewuothe ang'en wang' ni ber kik iluor osiepna mandhiwa ni kocha iluoko gaji koro kin gi thuolo kiseng'wenyo dendi mowach ni in gi $26,000 cha wuoth us policy ni kochopo dwe mar 11-12 ka manya tiket mar MDG ok us mondo wasir party wani wasir chama wa MDG ni mondo wakel bando Homa Bay. Osiepna ni ende wacho olale engineer ni gimoro watie ka kuti osiepna ni wacho ni mondo ana wuoge machonet mara mondo abi adhi adage simba mamare mar MDG apenji bati ana jagoro mongirore mane masaino boke mag nominations en jagoro mar political affairs secretary maizo kada certificate poka winjo nyinge kocha kana mani poka winjo nyinge sana yes engineer mari no poka winjo nyinge